Japuonj Sibawe. Ing'eyo ni wach mar bottom up ni okwatigo no. Eti wacha ni dhok nitie. Tong' ni jo Azimio gi ni be nyalo bring their leader to account the way they want President Ruto to account. Dikoro Kenya ber kabisa. Gikoni Ruto riambo. Onge ng'ama riambo e piny Kenya kama lo Raila Odinga. Ok President Japuonj Owidi. Onge gi instrument mag power, onge gi mwandu mar jopiny. Ok owacho ni sirikal ema nyaka ji riambe. Ng'ato nyalo riambo nyaka e ode. Koro ode nitie kama iluongo ni ODM. Wang'iyo telo mar piny. Telo to wang'iyo mar piny to sembe ipimo kod nyamin. Kata nyako kidwa nyuomo. Ting'iyo ni to nyuom to pok onyuome. To wetegi gi to dilgo nade. To kobiro limi to nyimine to timo nade. Idwa ng'ado buch ng'ato ma gimo osetimo momi ikone to ber tongi. Ok nyaka embe ng'ini to kodwa biro gero gorofa maber to od lum mane ogere to gero machalo nade. Kidwa biro rito Kenya to chambi ni tirito nang'o. Nikech sembe ipimo kod nyamin. Gisiko mani Ruto riambo, Ruto timang'o, to margi to chiko gi pile pile ni wang'ni adwa miyo nomination moriere gi mora mora dhi bet moriere, to ka chopo tikawo pesa ibel tipogo certificate jomorem tiduogi konu ni jomuibo kar political rejects. Politics ni tinde min chama. Koro miyo ka wadwa koni Ruto riambo to wang'i gi kata wang'o ni kare siasa ka ji nyalo bedo ni riambe te. To be onge Ruto poko riambo. Wacho nu maber. Koro itemo wacho ni jatend piny winjo bed ni riambo nikech mano siasa. Poka wacho kamano. Koro anyiso ni kik ikaw ni ng'ani riambo to ng'ani to pok ing'ado buche riambo te to kare osirumo. Ruto ok riambi nikech Ruto pok obedo president kata mano wania. In fact, gik mudwa notimgi gin budget mano ure mano goyo. What about ka budget uru chane gi onge iti dwa dhi chako timo e kanye? PFM mark to koyie ni gima ncha onge budget mondo tim. Inyalo tim supplementary budget ka nitie pesa moko moneno mawelo. Kawuono nitie kata migepe sirikal ma pok ochul pesa. Onge pesa moro mokan kamoro monego chul go jogi to ji oling'e. Onge president mora mora kata sirikal mora mora ma pesa nitie treasury to tamore chulo ji. Nyakung'e ni pes sirikal a kuomi gi in gi an. Donge mano tadier. Ka imbi winjo ka pesa ionge go, mano be ka sirikal bi ionge go. Koro wariwre ka jo Kenya te mondo wakony ting'o sirikandwa ni malo. Kik wabed joma wan pingo kende ma wan experts to loso to ponge chieng' mane wasebede expert. Sani onego bed niya wamiyo president matiyo rieko kaka inyalo tim gik moko. Wapinga to rieko tonge. In fact, kida wacho no timo marach. In to di time nang'o kane in. Mano be nyaka iwachnwa. Kisewachonwa tinyiso wane di time gi pesa di to pesa go ni kanye. To ma usiko mane tamore miyowa ma, tamore ndiko ma no singo to podonge to in rieko miting'o mibiro go ka. Mibiro wacho go ni an da time kama. An da medo gi pesa makama. Ka neno kawuono kondike gazet moro mathur ka. Gik manengo gi dhi malo. To gindiko ni mafuta from 8 to 16. Ing'e ni mano gima very misleading. Kech VAT mo from 8 to 16. To nego mafuta to dhi malo kotigi VAT no gi 7% kende. To kindike ni 8 ichalo gima koro nego mafuta dabo. Nikech ing'e ni nitie gima media nyalo mislead ji. Omiyo wami Ruto thuolo mar timo gik manosingo mondo timre. Okay. Nitie wach moro makoro kelo liet sani. Wach mar osuru.